Uwinjo? Koro e gimomiyo finance bill ni ka nobiro finance bill gik mantiere e iye en kuonde mwadhi manyo mwadhi gole pesa mondo wane ni wayudo pesa enough mwadhi mwadhi keto godo development. Mano e basis mar finance bill. Wang'iyo ni area mane mwanyalo gole pesa adi adi to sama watimo kamano wa, wa, wa make sure ni japiny ma dhi golo taxes gi be wawinjo duonde. Erokamano E ahinya. gimomiyo eh, ka nwadhi eh, wach mar eh, kata housing cha japiny nochiwo no, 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 nochiwo views ge to wacho niya aa eh, 2%, 2.5% manowacho cha ni malo ahinya duoke uru matin to kendo ka, ka, ka bill cha nobiro e parliament u, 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 uneno ka nodwoke gi 1.5%. Koro finance, finance act cha en gimoriwo ok, ok treasury kende en duond moriwo ji te. Erokamano ahinya. Kapok wakoyo matin, Odede in bende awinjo e pachi. Chal ka gima in ma koro inindo korka Azimio, aneno ka Ochieng' gi Askono nindo korka Kenya Kwanza. Wan wawacho mana gimoriere. Ok anindo kor Azimio, anindo